mar piny owacho mar Cereal Growers Association komakore gi bar migao mar pur e piny owacho e kaunti Homa Bay dhi nyime gi chenro machiwo tiegruok ne jopur e yor lony manyasani. Kaka jafwambo marwa Hali Abich lero, nyaka sani jopur ma kwan gi roho ingo 25,000 osemi tiegruok kendo koro gibiro bedo ka giwuotho e kor gwenge mar jiwo jopur e kaunti no. Lokruok futo mar yamo e kor lwasi en achiel kuom gigo makelo pek ne jopur gi e kindeni kaluwore kod kit pur mag kothe mopogore magitimo e kor gwenge kaka yor kedo kod midhiero ni riwruok moro mar piny owacho ma ong'ere ni Cereal Growers Association koro dhi nyime gi chiwo tiegruok ne jopur e kaunti ma Homa Bay mondo gibed kod lony mag pur manyasani e chwalo chenro mag puro kothe mopogore magitimo ka nyaka sani jopur ma kwan goingo 25,000 osechiwnegi tiegruok e pur ka gitiyo kod yor lony manyasani. Magi jopur ma wagolo locals, we train them, kasto gine magi konyo jopur. Gisani Homa Bay County wantiere gi farmer service centers 114. So currently wase serve around 25,000 farmers wase reach up to today. Wapuonjogi on good agricultural practices, walengi gi chiro. Riwruogno ne oloso nyasi ne jopur magisemiyo tiegruok manyasani e wi kit pur mag kothe ma opogore kama ne gichiwo negi certificate bang' tieko tiegruok margi mondo koro gidhi gikony jopur e kor gwenge. Wadile gi pur mar oduma, wadile gi pur mar bel marachar, bel makwar. Wantiere pur mar soya, wantiere pur mar oganda makao around 65 days to ready, lungo ne nyota beans. We introduce pur mar njugu mainly, wantiere finger millet. Bad migao mar pur e sirikand kaunti ma Homa Bay osiro chenro matiego jopur mondo gibed kolonye pur mag kothe mopogore magitimo e konyo bero ngimagi kod miyo kaunti ni bedo kod chiemo moromo. We are ready to continue to work together for the future to ensure that the county achieves its needs in terms of food security. E kinde nyasi no jopur manomi certificate maggi tok tieko tiegruok makamano koro ni kod ting' mar wuotho kuom jopur e kor gwenge mondo migi puonj kaluwore kod kit pur magitimo. Wapuonjogi kuom pur manyasani, pur ma kawatiyogo tok keth kor lwasi nikech uyudo ka sani shida ma wan go maduong' en kor lwasi. Ka jopur ne puro ga mana mar chiemo kende, to koro sani wanyalo puonjogi, koro ging'eyo ni nitie pur mar pesa ma ka ng'ato puro to onyalo tero e chiro. Hali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.